weche mag tuke kuom thuolo mokwongo e historia mag tuke adhula e lig maduong' ma pacho ka. Lek ma Migori Youth donjo e wang'e tok yudo thuolo mar tugo e lig maduong' season manyien. Migori Youth ogoyo tach e kaunti Migori e joloch tuke mag NSL ginomiyogi otiko ma achiel kachiel madonjo e lig maduong'. James Opondo ne ogo mbaka gi patron ma Migori mak Nyamite okenge ma klab noketo mana ni ok gibi lor lig maduong' kuom season achiel aeto gichak gilal. Klab mar Migori Youth biro ting'o kombe mar lig mapiny National Super League odirani e kinde ma gibiro rakore gi klab mar 3K Embu. Patron mar Migori mak Nyamita ma osetayo klab no kuom kinde lero ni en wuoth ma osebedo marabora ne klab no ma ogoyo tach e kaunti ma Migori ka gikone to koro gipono olemo mar kinda. Migori Youth Super League ka I think over the last about higni 10 wasebedo kwatemo matek kabisa mondo wabi kendo wasekale madongo ahinya nikech ing'eni wasebedo kwa onge sponsor ena ni business community and people mag goodwill mosebedo ka solo matis mondo timo bi ane to koro wamor ahinya nikech nyithindo go osetiyo matek makoro wadonje Premier League to bok wadonjo kaka champions katugo makoro wadhi e Saturday ing'eni kwa donjo kacha to joka nyaka kuong almost gonwa chong gi piny nyaka gigonwa salute nikech nu wasebedo champions. Bedo gi jotugo manyalo keto timno e lig maduong' kuom kinde malach ka achiel gi manyo kembe manyalo medo sir ne klab no moko kuom okenge ma Nyamita wacho ni nyaka gikete tim. Dwaro margi en bet e lig ok mana bile season achiel kende. Wadatimo a lot of campaigns and one fundraising mode. Batok tugo ma Saturday ni wadatema ne mondo watim fundraising ma very aggressive. Kendo wadhi time mondo wayud pesa moromo. Pesa no bro konyo wa mwanyalo yudo go jotuke mabeyo. Jotugo nyaka chul. Sani wasebedo mana kwa chulo ji allowance. Koro kwa yudo pesa to wanyalo yudo kaka jotukwa inyalo bed kichulo pesa moro matis mondo wa keep them. And also pesa ko wanyalo yudo mwang'iewo godo jotugo moko from other teams mane kwa bro timo. So sani en mana marketing to get the best team mondo wabedi gine kama. Donjo mar Migori Youth e lig maduong' miyo gwenge ma Nyanza gi johera mag adhula thuolo mar bedo gi klab. Kata odoko ni Gor Mahia en klab mar joluo, Nyamita wacho ni gin ema koro giwuok e Nyanza kendo Gor Mahia nyaka tang' nikech joluo koro biro loko tanga. Wanodoro ni lweny mar mpira nyaka bed mane i pap. Oko koni ten mana war of words koni gi kocha lakini e pap. Koro wan bende fans begini buru mana luo team kaluwore gi kaka mit mar tukgi. Koro wambora ni mondo wamed tedo tukwani. Kubedo mamit kupuno wamayo Gor fans to sawa. Lakini gino wete wa madongo. But we are also looking up to them. Mondo kuwa donje Premier League. Mondo gimbe gitimno mentorship. Tereka kwa bede Premier League. Koro kigineno wakaka adui. Gibeda kodwa mos. Samoro wabo ginyalo weno wa matis bende. Wambo wabele gi matis. Eka kwa sodo. Gedo maralap ma Migori ka achiel gi yudo mitoka mar jotugo kowuok kuom jatend piny William Ruto gin moko kuom gigo ma Migori Youth biro bedo go season manyien. Ma nyiso ni time madongo e lig maduong' kama oting'o Gor Mahia, FC Leopards, Police FC, Tusker FC, Nairobi United e kind klepe mamoko biro tugo gi Migori. Alap ma Migori okang' ma ineno kaka mano mabiro medo mbi mar klab no e counties makaluo. Wach Migori Youth ni licha ahinya. Omora miweni ng'ato gida. Omora ahinya, obera ahinya. Gir Migori ni ber koro donje uru. James Opondo, Ramogi TV.